Kenya kwanza. En justification mane magi wacho ni gen go. Mamiyo ni nyaka gidhire wach mar finance bill 2024 ni. Ingena mane ma 2023 ne nigo. Ingena achiel kuom gik magi wacho pani Fred osewacho senior. Achiel kuom gi ni gopin mi wacho mabeni budget kiloso first charge en debt marwa. To sani kama gowi marwa dhi mar public debt kata ka waonge gi public debt register penjo ni to pesa mowaseolo en pesa di. To nitie pesa mag nigi commitments manyaka timnade nyaka chul. Koro mane en achiel. Mar ariyo giwacho ni maendeleo magiketo mang'eny gi. Mana kaka ni neno kama Lisho Dhiambo wacho wach mar stima gi projects kata mag ndara geni ma idhi timgo. Koro magi gik mwinjo ka giwacho ni nyaka yud pesa magi finance nikech sirikal kane donjo ne nigi plan mane giwacho ni gintiere godo cha. Koro mane gima gimanye pesa. Taparo ni gimonego wanyis jopiny ni iga mokadho cha target mar sirikal osuru mane gidwa yudo ne 260 billion. King'iyo sani e chik mabiro ni gidwa res 345 billion. Koro penjo monego wapenji nikech king'iyo records mag KRA tiyudo ka between time magimedo wach mar chulo osuru wasebet ka wa collect 3.4 trillion. Tiyudo ka budget mar wasani en 3.9 trillion. Manyisi ni kadine wabet ni wadak within our means. Ma pesa ni wayudo to tiyo kaka japiny onyis ni tiyo. To kapar kata ni pesa mwasebet kwa timo hola, wabro holo. Wabro tiyo gi pesa maja Kenya wuon ogole mfuko ne motima ng'owa mochulo sirikal. Koro mane conversation mana paro ni wantiere godo ni to pesa ni kochoke bitiyo kode kaka dwarore. Nikech kata kineno organizations manitiere isenjo kagiwacho pesa madhiye gene mibadhi. Ng'eny molo pesa monego tim ga ng'owa maendeleo. Kakoro KRA ne nyalo kelo 3.4 trillion. Pesa no king'iye en pesa minyalo tim nade. Ng'ato ne penjo ni king'iyo nyaka nche jogi donji ne gitiyo gi 1 billion nyiewo kombe. 1 billion ni king'iyo nyocha doctors ni endara ka. Pesa no ne nyalo ndiko doctors adi. Jopuonj mag junior school. Kata jopuonj mag junior school masani budget ni dwa ndiko ji 46,000. Mama no to en gima very noble nikech adieri sama jogo ni permanent wasebet ga kowacho pile kae ni CBC ni nitiere gi fuong mang'eny. Nikech achiel kuom gi en infrastructure. Machielo en manpower. Koro ka sirikal adieri nyalo keto omenda mar timo gik magiwachogo. Taparo ni Kenya okang' ma bro bedo mabor ahinya. But penjo monego wapenji ni ya pesa michokogi. Be gitiyo tich monego be ni gitiyo. Erokamano.